untiere kar twech kata sel, ero okang' mikao pono ni winji no yudo hinyruok nikech samoro kine gowi migo mikao ngimani bere go endi to seche ma ine lweto bila ine sel kacha ero okang' mikao pono ni winje kata ni intiere kod mutni moro ma ok owinjore. Cell bedo visited once before midnight and once after midnight. At least cell bedo visited. To mar ariyo bende cell kanyo be jomoko nyalo duogo. Ng'ato tuo, ng'ato dwa konyore, depending on situation mar cell. So inwang'o ni all the time nwach joma nie report office reports bire police station throughout nyaka piny ru. So onge samilore police station gotieno. Kaka mae ni koni ne gidhi ng'iyo cell to ginwang'o ka en unconscious. So gima timore en ni bedo ni ng'ato nie cell nyaka bed protected, nyaka ng'e no cell ne kama wacho ni en safe moloyo kamora mora nwach in police custody. But kine cell to nitie any sign of tuo, whether it is just tuo ma kawaida, tuo moro goyi, then the best thing en ni kawi iterie hospital kendo iriti osiptal kanyo machiedhi maduoki. Kata kin ng'ama owach ni bed admitted, ti beda admitted kanyo. To ka en offense moro mapeti, aka koro offense mane otimore no, ken gimoro mar tho gi kuo. Inyalo mi cash bail, tinyisi ni diyo, asti duogi. Watieko nikech sa wuoye gi oganda ewi wach ni nikech thoth oganda eno ka ote mana yudo ka ne gin mag orote mag kuyo no makodho oganda ahinya. Wuoye kodi kapok watieko kwa loro. Gima nya wacho en ni onge gima rach mogik molo tho. And onge ng'ama nyalo kati bed mana jajuok. Ok inyal tho e yo mofuwo. Nyaka teri e doho maluwo yoreni kaka timore. To marach mogik ma nyathi mae ogandawa. And sani wabende kaka ogandawa wan delicate. Nikwop ineno ka jomoko goyo siboi ni une broadcast government tinego jou. Akani se winjo mano. So jok mabe goyo siboi go gibe gin gi capacity to ng'iewo ng'ato and go and nego ng'ato and claim ni sirkal otimo. But okwadwa wacho mano nwach kama tho nitie en kama very painful mokinyal bukriti biro ga lot of theories. Wawayo ne investigators mondo o follow up. And I feel ni kata mana law society gini kada is a way maginyalo konyogo IPOA, or maybe you can provide it for in law, but ginyalo join in that team matimo investigations mondo jobed gi confidence ni gimitimo is the right thing mondo nwang' na dieri ng'ano ma onego kijana ni to nege nang'o or ang' momiyo otho. Rokamana nyako msotulo bokodwa mbaka.